Kweth maketo sirikal tesre kotelne kod jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua kod mano mar Wiper Kalonzo Musyoka osejatend piny Kenya William Ruto ewi chung' mare e twak manyogolo e piny mar Amerka. Gikone Ruto ne ochiwo twak maonge kod ndhadhu kendo maonge sir lwedo e kinde romo mar jorito mag pinje e bwo riwruok mag piny mangima. Kalonzo, Gachagua kod Wamalwa koro jiwo jo-Kenya mondo oikre kelo lokruok mar telo e yiero mabiro. Hayo mambo sisi tunataka tuachane nayo, vijana wetu warudi nyumbani. Na wezi sema ati watu wa Haiti tunawapenda sana, wasitekwe nyara, na huku vijana wetu bado wanateka nyara. Haiwezekani. Anaambia kule Sudan kuna tunataka human rights ziheshimike South Sudan. Hatutaki wanawake wasumbuliwe kule, hatutaki mauaji. Na huku nyumbani tunajua kwamba kikundi cha RSF hata huenda, and we are investigating this matter positively quickly, huenda pengine wao wanapatiwa silaha za watu wa Kenya waende wakapigane nazo Sudan. As we are there to call out Ruto, to say what is wrong, to guide on what should happen, but the real transformation of our country will be done by the Gen Zs through the vote. Please, our children, don't let us down. You have made us proud so far by your courage and determination to correct the ills that bedevil our country. But you must go a step forward, a step further by registering as voters.